Kono machielo kendo nyako Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Oimore utino mar chieng' wuok tich dwe ndalo 9 dwe mar 1 2023 geno ni riyo kare. Thuolo ni onda ni mondo mi wami mawaseko ni chieng' mangima kokalo e odwa mar kawo weche manyien mag Oimore achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Mokwongo thund weche. Piny owacho lando muoch mar tuo nyaldiema e kaunti ma Homa Bay. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua omedo mako chung' mar nyiso weg matatu ni kik yie gi chik mar gavana ma Nairobi darogi e chuny boma. Mbita koro municipality, Ndiwa koro municipality, Kindu Bay koro municipality, Oyugis koro municipality. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ochoro e rang'eny mar municipal bombe 4 kamoting'o Kindu Bay, Mbita, Ndiwa kod Oyugis. Ibono ni ji mang'eny biro ofis kech koro video nene mano miyo koro samora tiyo to ng'ato penya ni macha ni ang'ise ni mano an ni chief Amor kodi in koro yin wanya tiyo kodi. To bende ing'eyo jago ne ma oseluorore mbui ka jusomiel. Machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo Ramogi TV jaloko mara e thuolo ni duto iluongo ni Winnie Adoyo. Bet koda chakruok nyaka giko kinyalo tudori kodwa e namba 3600 kata bende iluwo achiel kachiel e mbui Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle marwa en @RamogiTVKE. Bende nyalo luwo weche gi kokalo e Twitter handle mara wuon @GeorgeBati_. Machiegni nyinga en George Bati. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua omako chung' motegno ni chike ma iketo ne johala e boma ma Nairobi ok gin makare. Gachagua ramo ni ok obi yie ni weg matatu kata johala mamoko iketho ratiro margi. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao miwa ler mar wachno. Pogruok mar paro e kind jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e wi daro nyamburko mating'o jowuoth kowuok e chuny boma ma Nairobi pod medo nyiedhore e lela. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oseo oganda ma osebedo ka seo dwaro mare mar golo oko nyamburko mating'o jowuoth matimo wuodhe maboyo kowuok e chuny boma ma Nairobi nyaka e kar riembo nyamburko mar Green Park Terminus. Owacho ni ok obidok chien kaluwore gi chenro ma entiere godo ka oseo jotelo ma osebedo ka thuwe kod jalup jatend piny Kenya. There are those who are trying to create a tiff, a storm in a teacup, as it were. I have a lot of respect for all leaders. You'll never hear me speaking ill about any leader, about the president or the deputy president. We speak privately, and there are those who are trying to take advantage, you know, and especially coming from other parties, from other parts of the country. Let them leave our issues to us. We'll continue working properly with the national government. Koloso kod TV Marinoro. Gachagua podo ramo ni onge gimonyalo wacho kod gavana ma Nairobi. Komedo wacho ni oganda ma pacho kae no yiere kanyakla kod jatend piny kaluwore gi singo mar rito tijegi. Gachagua wacho ni mane en jaod bura ma Madhira ne okedo kar nyalo mare mar rito ohala mag ji. Nairobi yori twali oro wa mari. Kane en jaod bura ma Madhira ne akedo ni johala ahinya mane ohala magi ketho nyamakima. Bende ne akedo ni joriemb boda. Omiyo onge lokruok moro amora mantiere godo sani. Ka johala ithiro ok abiye. To bende onge gavana moro amora ma ok anyal kwedo tije. Ne oyiera mondo abed jata tije ma itimo e piny owacho kaachiel kod sirkande mag kor gwenge. Gachagua wacho ni dwaro mar daro nyamburko mag jowuoth kowuok e chuny boma ma Nairobi en wach madwaro twak. Komedo wacho ni nyamburko ma kamago gin mag ji giwegi matimo ohala. Johala mamoko bende kodesha mar yudo yuto margi mapile. Mundu takeshiri ne kawo ka hodho gwore shiri atene kuga matatu. Loro ni nyamburko mating'o jowuoth kowuok e chuny boma ma Nairobi en ketho tich ma itimo kod johala e sekta mar nyamburko. Jok modak e chuny boma ma Nairobi ok osebedo ka seyo okang' ma kamano. Mak mana ni jok ma wacho ni Nairobi nitiere dhugruok mag nyamburko odak oko mar chuny boma ma Nairobi e kuonde dak mopogore opogore kaka Karen, Lavington gi kuonde dak mamoko. Kotenre gi chik mane okaw kod kaunti ma Nairobi mar loro kuonde math ahinya mantiere e alwora kama ji odake. Gachagua bende oseo okang' ma kamano. Kwacho ni lesen mar tich e magawa ma kamago ne ochiw kod tend kaunti onogono. Uradira ugane atirere na nyidi na uruna mudu. Ok ni wadwaro koko. Kuonde math mane olore chuny boma ma Nairobi. Dongu une mani uchiwo ne weg gi lesen mag tich.
ok inyal chiew gokinyi kasto chik igolo moro ni mondo lor magawa makamago. Jalup jatend piny wacho ni okang' mar seyo dwaro ma ichano kaw kod Sakaja ok en kaluwore gi dewo ohala ma itimo kod dhot mamoko. Kata kamano en mar jiwo kendo ting'o malo ohendni ma pacho kae. Mwanake osiage dhurore. Kapok noyier wuoyi ni, donge ne gigwenyore gi paro kod Margaret Wanjiru. Bang'e ne gikwayo Wanjiru mondo miogo bade piny. Mana kweda mag dhoudi. Mane Polycarp Igatho chung gavana. Donge ne anyiso jopiny mondo yier Sakaja mondo okelnegi dongruok. Mano pod akweda. Gachagua ojiwo jogo matimo ohala mondo med timo ohala maonge luoro mora mora. Kojiwogi ni piny owacho biro rito kit ohala mopogore opogore mag timo. Sharon Ong'aw, Ramogi TV, Nairobi. Kowere mago motende kod weche mag weche mosebedo e kind jotelo ewi wach telo ma Nairobi ahinya kotende gi ohala gi wegi nyamburko. Koro wadhi e kaunti ma Homa Bay ma wang'ie weche mag ngima dhano. Tuo mar nyaldiema kata kolera oyangore ni muoche kaunti ma Homa Bay. E barua ma wuok kuom migawo mar thieth e kaunti no yangore ni osiptal ma Marindi nyocha osechiwo report mar muoch mar midhusi no ma yangore ni ne ochakore gi e gweng' ma Chungo manitiere Homa Bay sub county. Nyaka sani ji 5 osethiedhi ma odok pacho ka ji mamoko 3 pod itimo negi thieth e osiptal maduong' ma Homa Bay County Referral. Tend kaunti ma Homa Bay oyango ni oseketo kenge mag geng'o landruok mar nyaldiema ka okenge oriwo koda ka chwalo milome ne osiptende duto mag sub county keto akicha kweth makedo gi weche ma apoya kendo luwo ndach kuonde ma ichich ni tuo ni omuochie. Jopiny bende imedo jiw kendo imedo mi milome mar ritruok. Kaluwore gi muoch mar tuo no, jopiny koro jiw mondo mi ochop e kuonde thieth kapo ni gin kod ranyisi mar nyaldiema ma oriwo oko maduong' e yor diep kata ng'ok ma asasa. Daher mondo anyisi nyakwara Ramogi ni ma en achiel kuom weche mabende agno bed kod twak marwa kama wabiro twake kod gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga. Mana weche manyien mag Oimore gie kinde ni to wadhi ni nyime kendo wang'i mago metimo e lokruok e bad migawo mar obila. Jokanyo mag aput ma omi ting' mar nono yore mag bero sekta mar obila koro ne ochamo muma mar apisi kawuono. Ogai mar doho Justice Martha Koome manotelo ne nyasi no mar chamo muma kama neno gai mar doho e kinde mokalo David Maraga koro telo ne apudno kendo singo ni gidhi tiyo makare ng'ado rieko e wi yore mag bero sekta mar obila. Walter Nyambaga nigi lerno. Hi, Chief Justice Retired David Kenani Maraga. E nyasi manoyo David Kenani Maraga mane en ogai mar jong'ad buche to gi sani ocha muma e kaka jakom mar kamiti mosidhi ne rango e kaka inyal ber lwasi mar sekta mar obila e kodaka mago mag jela. Thank you very much. E chenro mane ochwe kom kod ogai mar jong'ad buche Martha Koome e dom maduong' mogik pacho kae boma Nairobi. To the National Task Force on Improvement of the Terms and Conditions of Service and other reforms for members of the National Police Service and Kenya Prison Service, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya during my service in the said task force. Commissioners go ne ochamo mar apisi e kendo koro ne koting mar chako timo nondo mar bero dwaro mar obila, rango search gang, ng'iyo kuondegi mag jot, kanyakla kod longo lwasi makare ne obila mapachoka. The task force is now ready to formally commence its operations as outlined in the Gazette notice by the President. This morning we have had preliminary discussions with the Cabinet Secretary and the Principal Secretary in the Ministry of Interior ahead of this swearing in. And during that meeting, we had some reflections on the task ahead of us and the expectations of the two institutions. Maraga okone kamiti no negin kod ikrok makare mar chako tijigi kamokwongo biro bedo gwelo pach jopiny kanyakla mag jokanyo riwruoge mok mag piny owacho mar somo rieko kendo keto e tim duoko margi e yor report. As a team, we look forward to engaging the leadership of both the National Police Service and the Kenya Prison Service, the two institutions that are core focus of our assignment. More importantly, we also look forward to hearing from the Kenyan public
and other stakeholders regarding the police and prison services and the reforms that are outlined in the Gazette notice. Martha Koome ne onyiso mor mare ni okang' mosego mar biro manyo yore chopo ratiro mag oganda e kendo bero sekta ni e kaka yore mag ng'iyo tij obila be orangi makare. I therefore urge you, honorable members of the task force, to work towards the realization of our constitutional dream of a democratic policing and a prison service that pursues the constitutional goal of reformation and rehabilitation of our offenders. The offenders are also Kenyans. Matimore ka jatend piny William Ruto ne osegwelo kendo od bura mamalo ne opodho commissioners go. So it is our hope as a task force that the deliverables from this assignment will form the basis and the impetus for the current administration to implement its commitments to the stated police and prison reform. Indeed, our criminal justice sector cannot function effectively when our men and women in the police service and prison service are not motivated and enabled with a conducive environment that will enable them to discharge their mandate. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Supreme Court, Nairobi. Ogai mar jong'ad buche Martha Koome notelo ne chenro mar chamo muma mar apisi ne commissioners mabiro rango chenro mar pok mag omenda ma ichwalo ne loch gwenge ma Thurka. E nyasino jakom mar komiti mar duolno Jane Kiringai bende ne ojiwo jokanyo mage mondo mi oikre bedo jombetre kelo winjruok e kind piny owacho mamalo kod piny owacho mag kaunti. Kama ino margi ne gisingo mar keto eneno ni pok mag omenda otim makare kendo maromre ma onge ng'ur gi ywagruok. I always say when I do this that in your hands lies the protection and realization of one of the most transformative features of our 2010 Constitution to ensure that there is equitable allocation of resources to our devolved government. Technical and solid recommendations, but you have to convince the legislature on what your recommendations are. That's going to be very, very important, how you work together and how you strategize and negotiate, both with the executive, because the other critical partner is going to be the National Treasury. Amora hinya kuom gima timre kawuono ma achao muma ni mondo odo tini jo Kenya kak waneka kipogo usuru maro mok mondo mo usuru maro mo ose choki tukori poge nadi chal ngama nigi doho tisepuro koro ikelo chimo dala tikodhi dech dhako maduong' kata nyachira ipoge dang'ono koro mondo obed kanyo bende edhi temo berwa mondo opog mondo no yo makare. Okoro were gi mano to koro wadhi e gwenge ma Kisumu. Kit miende ne omoro ganda bang' tipo mar video mane omielie ke mbui. Kanyo mathoth ne penjore ni to diponi mano e tije koso. John Migun mane tipo mare ma akaw kidho miel omolo kendo opong'o mbui mag tudruok mag oganda miyo wasigande ni to en ng'a otiang'o to tipo ni osekelo ne ngima mare lokruok e yo machalo nade. Bang' tipo ne make ka ochamo danje gi oledhi mag kit miende manyasani. Humbe ne ochako landore ka okalo e mbui ka ji penjore ni to jal ma juso malich ni en ng'a to timo tich mane. Kata obedo ni joma thoth ne oyange kaluwore kod kit miel. John Migun en jatich piny owacho. En jalup ruoth e sublocation manodha ne boma ma Kisumu. Tich ma okoni ohero kendo luoro. An ahero tija kabisa. Kech mana amanye ma yude. En tich mana ahero kabisa. To tich ma gima trend ma video ma trend niendi. An daera ti kode
mondo konya endeleza tija mondo ang'e kaka jalo romo gi ji, atiyo gi ji e gweng'wa ma kama Kisumo kae. To tija tahero. Ano kada bedo msani. Migun wacho ni kata obedo ni tipo mar video manomiele no ne ok ochano. Video no osegolo paro ma jopiny osebedo godo kuom ruodhi ni gin jok mager, kendo makidhi irgi to inyalo po ka iwuok gi kum. Kaka ne video no nokawo, nokang'eyo. Nokawe ma ne ni agafla. En video manokapango. To en video moduogo golo positivity mang'eny. Koro ng'iso ji ni ok chife te, chief ben dhano. Omiyo koro raia ong'e ni chief en dhano. Ok en ni chief kidhi ire to en mana sate kiboko ang'o. Ji ong'e ni chief en dhano minyalo los godo. Kaka ruoth, Migun wacho ni nyaka ne video no wuogi, oyudo yote tudruok kod jopiny, kendo kata maling'ling ma oyudo sani ni malo, ka joma tindo kod joma mine dhi apise ma onge luoro moramora. Omiya yot mar tich, nikech hata sani ka king'iyo Kisumu Central kae, ibono ni ji mang'eny biro ofis kech koro video no ne mano miyo koro. Samora tiyo to ng'ato penja ni macha nyang'ise ni mano an. Ni chief Oimore kodi, in koro yin wanya tiyo kodi. Koro omiya bedo gi tich mayot kaka assistant chief mar Northern Sub-Location. Yudo information intelligence report yot. Nikech yudhe nigi ng'at ma ginyalo dhi ire. Ka gidwaro kata advice, ng'ato nigi gimoro marach, giwacho ni gibiro kelo na ka gin gi marach. Huma ma video no kelone bende owacho ni omiyo sani onyalo wuotho e tesend nyamburko ma Kisumo, kendo jiwo weche mag arita maonge ng'ata mong'wano ng'ut sade kata tuomo kiraon. Kata nyoro amako jokong'o moko nwatero Central, nikech mana information mani ng'ato no biro mong'isa ni kama ntiere kong'o marach, tawuok adhi amako. Adhi kena tamako ng'at achiel. Omiyo sani an gi support maduong' e bus park kae. Ing'e ni bus park en hotspot ma Kisumo. To kanyalo dhi mamak ng'ato ma ok ayudo ni ng'ato otuomore koda, tiende ni video no sekonya ma ji koro bong'eya. Mana kaka ng'ata nyalo bedo gi gima ohero kopogore kod tije mapile. Jalup Ruoth John Migun bende juso ka ochuong golo ringa rembe ka wiye, to wacho ni ok nyal wil kod tije kaka jalup ruoth kendo konyo jopiny. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga oketo koke mar puodho bombe 4 mondo obed rang'iny mar Municipal. Bombego 4 gin Kindu Bay, Ndhiwa, Mbita kod Oyugis, ka koro irango kaka mago ma biro jiwo dongruok mag gwenge kaunti ma Homa Bay mangima. Puodho bombe 4 go koro keto kaunti ma Homa Bay kod bombe 5 mantiere rang'iny mar Municipal. Gavana Wanga olero ni bombego ochwal e ngasa ka irango kenge duto mag chike kendo omigi puoth e kidienje duto. Kawuono waketo sei e charters 4 mag municipalities 4 manyien e Homa Bay County kimedo koro gi Homa Bay Municipality mosebedo kinde gite. Mbita koro municipality. Ndhiwa koro municipality. Kindu Bay koro municipality. Oyugis koro municipality. Homa Bay be municipality matiende ni koro wan gi municipalities 5 e Homa Bay County ka. Sani iyudo ni nyaka nye devolution bi ji dar ko e gwenge, ji dhi e taonde. Jomo dhi e taonde gi gidwa ni gibed gi pi, gidwa ni gibed gi street light, gidwa ni gibed gi sewage, gidwa ni mondo takataka ogol negi, gidwa ni mondo gigite otimre. Barabara be gidwa no los negi e taonde gi kaka gidhi mbele. Bedo ni magi municipalities koro yawo yo nomenda mondo bi mondo los weche mag dongruok e kuonde ma municipalities ntie. Omenda moa kuom development partners, donors mantie, to gi omenda moa kuom investors. Kiwacho ni koro ma municipality ma urban area, to nitie konyruok minyalo yudo moloyo ka en rural area. Nyakora mogi kamora ma intiere thuolo mar koro ni dhi kodi achiel kachiel nyaka twak marwa chakore ka en mor mar ahinya ni kete Ramogi TV gi thuolo ni kendo wadani mondo watwak kod gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga. En twak achiel kachiel mar ng'iyo moko kuom okenge ma kaunti ma Homa Bay oseketo e chopo dwaro gi rang'iny mar tich mong'ith ne oganda
jo kaunti ma Homa Bay. Parni odhiambo ni kaka nasingo ni wadani wabede twak machiel gachiel gi gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga, kendo thuolo ni en mar mondo wachak twak marwa ka wang'iyo mago motenre kod weche manitiere gi ka anya kwa Ramogi. Mano e kaka en, kendo king'iyo mos obedo kendo dembore ka obiro nyisowa kaka okenge ma oseketi kaunti ma Homa Bay mar chopo dwaro kod singo ma gavana Gladys Wanga wuon noketo e kinde mane odwaro komni. Gi thuolo ni nyakwa Ramogi, adwa ni mondo mi anyisi ni nyaka gie sani ikruok osebedo makare. Ka waduogo ka waseikore to e wang'e wachaka twak achiel kachiel gi gavana mar kaunti ma Homa Bay. Parni wach achiel kuom gik madhi lose en wach mar muoch mar nyaldiema, bende wakelo ni weche manyien ka obiro nyiso okenge ma piny owacho oseketo. Wach mar choro nyime kata lemo mar municipal bombe 4 makoro komed gi Homa Bay, koro gin go bombe 5 e kaunti ma Homa Bay. Nyisa ang'o? Magi gin weche ma wadamiyo peke twak moro. Kok kamano wadhi e yweyo, wan gima biro ma. Sikunde ji giwegi niga chiedh nade ewi chakruok junior secondar. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. View Sasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Nyakwa Ramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. E mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wiu wil kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi bang' wuok e ywe adundo no kaka nasingo ni motelo ni koro ni thuolo marwa mar twak gi gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga chakore sani. Mor mara ni oyudo thuolo mara bede Ramogi TV kendo loso kod in ja neno mar Ramogi TV kendo bende jalo ma dier mondo miong'e kaka chenro dhi nyime chakre ne piny owacho mar kaunti ma Homa Bay chak tich bang' yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo.
Machiegni Ramogi TV Gavana Gladys Wanga Mosi ni Oimore odhiambo ni ageno ni Homa Bay ni kare ka thuolo mar moso nyikwa Ramogi Jwang. Erokamano ahinya George. Akawo thuolo ni mondo amos nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie ma ginene Ramogi TV. Amoso jo Homa Bay duto ma be neno Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Erokamano nya Gavana. Chakre yier tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo, ine ng'wech mar chopo singo magi ne jo Homa Bay kendo idwani mondo mi chopgi kaluwore kod rang'iny mabiro miyo chieng' moro ka thuolo mari mar bedo telo ni rumo te iweyo sigana ni tiyo ne jo Homa Bay kendo keto Homa Bay rang'iny manoonge kinde mokalo chien. Odiochieng' ma kawuono nitiere achiel kuom weche manyien moyango ni nitiere muoch mar nyaldiema Homa Bay. Okang'e ni piny owacho mari gi ute mag thieth oikore yo machalo nade ka wamulo mana mano nikech en achiel kuom gima omulo ngima oganda. Tiwacho ni oganda ma tuo nyoro en oganda ma ok nyal yudo dongruok kendo onge kod nyalo mar chopo kata lek mare kaka dhano. Ang'o minyalo wacho kotende kod wach mar muoch mar nyaldiema Homa Bay? Erokamano ahinya George. Adwani mondo awach ne jo Homa Bay duto ni kawuono ne ofwenyore ni nitie muoch mar nyaldiema area Marodi. Nitie jotuo hospital ma Marindi to gi jotuo hospital ma Referral Hospital. To sirikal kendo department mar health osekawo okang' nyaka ne matimre kendo wase loso isolation center masani referral kama jotuo mantie manokel oseketie kendo oseketnegi kuonde konyruok mag giwegi mondo mi wadil gi wach mar tuo mar nyaldiema mowuok. Sani kuom ng'uono ma Nyasaye waseneno mana ji 2 mochopo referral gi jomoko 2 mane ni Marindi. Kuom mano wasekawo okang' duto kendo wan gi ikruok malach osiptandwa ma Homa Bay Referral, osiptandwa ma Marindi ma weche gi noyudore to kendo waseoro message waseoro wach ne osiptendewa te ni obed gi ikruok makare e wach tuo mar nyaldiema. Adwa kwayo jo Homa Bay duto kamoro amora ma gintie ni ging'e ni wach ni nitie kendo koro irit ler kendo irit alwora mari kendo wach mar ler kendo wach mar ler mar chiemo kendo weche ler moloyo warit kaka nyalore. Wambe kaka sirikal waikore kabisa ne kadiponi medruok moro amora mar tuoni obedo. Erokamano nya Gavana kuom keto chir kuom oganda jo Homa Bay gi lero negi gik ma piny owacho dhi timo mar konyo gi kedo kod midhiero ma samoro nyalo bet ni oyudo gi weche mag ngima kotende gi wach mar muoch mar tuo nyaldiema. Odiochieng' ma kawuono Gavana iketo Homa Bay e rang'iny moro mopogore gi mane entiere. Kinde mokalo chien Homa Bay ne entiere gi municipal achiel ma bende ne en Homa Bay Town. Odiochieng' ma kawuono ka kori wuoyo kaka Gavana in gi municipal 5 e Homa Bay Town. Nyiso ni ogich badi nyaka kori jiw motegno mar chopo dwaro mag oganda ma koro biro donje bombe gi. Jiwo kata choro e rang'iny mar municipal bombe 4 gi. Nyiso nang'o e county ma Homa Bay? Ang'o ma hie ni tero malo bombe gi? Erokamano ahinya George. Kawuono wan gi mor mokalo kaka Homa Bay county nikech chenro ma osebudho ka watemo mondo wabed gi bombe wa bende obed municipalities ose yuare to kawuono koro chopo. En chenro mano chakore gi weche mag delineation. Chon mano pogo bombe mano chakore e sirikal manyocho kalo mar Governor Witi. Delineation report ni kanye wadonjo ne wayudo kapok ochorore mbele ne wachore modhi assembly. Delineation report ine ni ma ogor ni mae en municipality machielo cha en municipality oa kanye to chopo kanye. Koa kanyo ga county assembly mabe adwa gone county assembly wa ma Homa Bay erokamano mokalo kotelne gi speaker margi gi jo committee mar lands ma jakomen Mheshimiwa Lieta. Ne gikawo thuolo mar holiday te manyok gi dhie holiday ka gibedo piny ka giloso wach mar municipalities gi. Koro sani
kuom mondo jikwara Ramogi ong'e kendo jo Homa Bay ong'e. Sani Mbita en municipality. Koa Kasgunga nyaka Rusinga. Sani Ndiwa en municipality. Koa Koseweka Kobodo modhi nyaka Cho mokawo Kanyikela mokawo Kanyadoto ma pothni chop Ratang. Sani Kindu Bay en municipality modhi nyaka Karabondi mochako dhi malo tong' Karachuonyo gi Kokwanyo, mano municipality. Sani Oyugis en municipality. Ber mar bedo municipality Georgia ni sani joma mang'eny odar giwuok e reserve gidhi dak e town. Sama gidhi dak e town gidwaro ni mondo services giyudi machalo pi, machalo barabara, machalo street light, machalo sewage. To ka sama pok wayango kuondegi kaka bombe, tiende ni watreat gi ka gima gin rural area kama ng'ato kunye chone to okunye chone dalane to dhiye. Mane momiyo kwa yango gi kaka municipality to koro wayaro badwa kendo wakelo thuolo mwanyalo yudogo omuom koa kuom development partners to be mamoko koa kuom investors mondo koro ng'i kuondegi kaka bombe mondo weche mag barabara, weche mag street light, weche mag services ochopne jomodak e bombegi, ochopnegi machiegni. Mano wach maduong' miwuoro. Sani kaka bombegi obedo municipality, gibro neno ka koro wach mar garbage collection, wach mar weche mag ler mag alwora mag town gi mamoko idhi lose yo maler. George, devolution nokobiro mondo reme headquarter. Devolution nobiro ni kosechope headquarter Homa Bay to chope gwenge mamoko bende. Kendo mae madhi tero devolution piny nikech koro municipality koro dhi bedo gi board mare. Tiende ni jo Oyugis koro bedo piny to ging'iyo ni ere kaka wanyalo rito Oyugis wani. Nikech gine ma gichiewo Oyugis to gine ma ginindo Oyugis. Koro ka girito jo Homa Bay mondo dhi orit gi Oyugis, samore momi ineno kata ntie, samore ineno ka gimoro ntie mane iparo ni onego losi to pok olosi. Mano gima duong' miwuoro ma dhi timore e bombe wagi. Tich bende koro dhi bedo created ne jogewa. Koro adwa nyiso jogewa ni creation mar municipality is a big thing. Kineno kaka counties mamoko osetime. Counties mamoko nigi municipalities mang'eny. Kendo ka nitie kony moro amora mabiro madhi ne municipality. Koro wan kaka Homa Bay nyaka chakre the 50s nye wayudo mana kony mar municipality achiel. Sani wadhi yudo kony mar municipalities abich nikech municipality ka municipality gikonyne. Koro George, wan kaka sirikal ma Homa Bay, wan very very serious gi tich mane jopiny omiyowa mondo watimnegi. Mane momiyo onge nindo, be onge ringo, be onge pondo. Wan asika ka kwachiko ni ere gima nwasingo to ere yo maber mogik monego watimego. Erokamano, Governor, riwruok mar pinje Afrika. Kindu for example. All right. The other anyime Kindu for example, nyochi wacho ni Kindu onge gi bank. Sani koro ka Kindu municipality an gadieri ni kapok ochopo December to Kindu dhi bedo December 2023 to Kindu dhi bedo gi bank. All right. Samoro kata bank achiel kata samoro bank moingo kata achiel. All right. Mano wach mosewacho ahinya Kindu, wach miwacho no kaluwore kod riwruok mar pinje Afrika AU, giwacho ni atamalo 50 mag oganda biro yudo ni oseringo kadhi e bombe, kadhi dak e bombe manyo yore mag yuto. To ma bende nyalo nyayo weche mag kuonde dak mongore kata kuonde dak miluongo ni slums kochopo higa mar 2060. Diponi ni kata mana wuodhu mancho dhi godo e gwenge mag Misri kocha e ndalo mag ng'iyo kedo gi yore mag kor lwasi. Dinyocha beda put moro gi joket mwandu manyalo miyo ma kore timo mapiyo. Koso en yo mar manyo kaka inyalo jiwo choko mag osuru e kaunti ma Homa Bay. Wasebedo gi aput mang'eny gi jokan mwandu mang'eny gi development partners mang'eny. To ko waketo bombe wa obedo manispa ma be koro inyalo planning inyalo time yo makare kaluwore ni bombe sani yaore. To kokipango boma ma yaore
to tiende ni ng'ato ka ng'ato kobiro, an kabiro gi mabati na adek, kama yudo no ema gere odano, to be kinyi yudo mana kadak kanyo. An kabiro gi mabati na ariyo, agero mana kamoro kanyo, agowa. Kata kora dino yo, kata kora timo nang'o, to plan nyaka bedi. To planning nyalo mana timore kaluwore gi kakoro isewacho ni kakoro en town. Town kori pango e yo monego town opangrego e yo makare. Wach mar osuru, wan bende waseketo mijing'o mang'eny e weche mag osuru. Kanya donje ofis na wacho no osuru, kori chule ong'we yamo, osuru chule simu, ng'ato ka ng'ato chulo osuru e simu gi M-Pesa. Nikech osuru mang'eny samoro nyalo yudo tiende kaluwore gi pesa nyalo jachien. Ka ng'ato nene gi wang'e kama kaka kore ni ting'e to kata yudo ni in gi chandruok moro, inyalo tiyo kode kapok ochope e bengi. Omiyo kanye wabedo gi round table mar revenue dwe mokalo, nyo wayudo ni e higa mokalo te nyocha wachoko osuru 137 million. To e dweche ariyo Oktoba gi Novemba manye waketo osuru michoko gong'we yamo ni, nyo wayudo milion 200. Matiende ni ka wan gi target ma bilion 1 mabe ma wan go mar solo osuru, to wanyalo chope target mar 1 billion mar solo osuru kwae 137 million 137 manye wachoko e dweche 12 mokalo. Matiende ni osuru bende kakoro ibedo munispa ma waketi wami pi, to wami taya, to ndaro keti, to gimoro amora ingo, osuru be nyaka ichul. Okay. Iwe wach mar yore mag tudruok gi jopiny ahinya ka ikelo negi dongruok. Bende chenro mag kawo pa jopiny ma bende achiel kuom chike dwaro, dongere deno ni public participation, bende achiel kuom gino mane nywando e kinde mag chopo e okenge makamato. Kata kopo ni idhi nyime timo, ere kaka ineno ni oganda ikawo pachgi kendo itiyo gi pachgi kaluwore gi dwaro magi pedho ni kaka jatelo margi? Erokamano George, wach mar nywando pach jopiny e gik mwatimo e priority marwa namba 1. Ok wadwa ni watim gimoro amora ma japiny ok oyiego kata ok oneno ni ma priority mare monego be ni watimo. Mane momiyo kanyoch watimo kata process mar County Integrated Development Plan miluongo ni CIDP. Nyocha wadhi choko paro e village ka village, gweng' ka gweng'. Wadhi to wawacho na anyuola beduru piny, choknwa uru paro ni ere gima udwaro. Koro yudo ka sub location nigi villages 3. Villages gi bet kendgi korka girome sub location. Jo sub location korka choko paro korka girome location. Jo location korka choko paro korka jirome ward. Mane kaka nyocha wachoko paro e weche kata mag CIDP. E wach mar municipalities gi, kanitimo delineation ma pod ni wacho ni to Kindu Bay municipality ni oa kanye nyaka kanye, mano public participation no bedie. Kanyo jo assembly ochako duogo ng'iyo delineation report, nyaka gitim public participation. Kanye koro kendo kini kitieko delineation kokichake doke charter classification ni kendo chako dogir jopiny to dware nang ochako time public participation. Omiyo nywando pach jopiny e gima watimo en gima wakete maino wate. Kata sani nye wan gi chenro mar basari e wards wagi, iyudo ni basari jopiny bede villages. E village, jo village bet to giwacho ni yawa nyathi ng'ane manigi chandruok korka gikele e sub location, korka gitere e location e ward, korka nyathini dhi e county. Onge gima watimo kopogore gi paro mwakao at the village level. Okay. Governor, bang' yiero ma 2022 dwe mar 8, jatend piny William Ruto nogo break e county ma Homa Bay kaka county mokwongo Nyanza bang' yiero mare. To wach manowacho ne en wach mar jiwo udi manengo ne yot, kendo nowacho ni piny owacho mari owinjo bed ni biro tudore gi mare mondo yang kuonde minyalo gerie udigi. Nyoro nyocha untiere na nyuki kacha kogwelo e romo mar piny owacho mondo ng'i tudruok e kind piny owacho mag county gi piny owacho mamalo e weche mag udi manengo gi yot, nikech sama koro ji donje bombe ibiro samoro ibiro manyo lo moro kata Kindu Bay kata Oyugis, wacho ni bath gedo ni odhi Kindu, moro odhi Mbita, moro odhi Ndhiwa, moro odhi Oyugis. Wach gedo mag udi manengo gi yot ochopo kanye gi sani, gino kenge magi gisechopo rang'eny mane? Erokamano ahinya George. Bang' kane Ker olimo Homa Bay, nowacho nodwa duogo e weche mag gero udi ma bechgi yot. Wan gi
ne wan gi responsibility mar chiwo lo kaka county, to kendo wacho ni wabro chiwo nyithindwa nikech gero udi mabechgi yot ok en mana udi ka kende, nitie tich mokelo ne nyithindo mantie e alwora kamigedeno. Achiel kuom gik manwa wacho, nwadhi limo National Housing Corporation manonego bed ni gedo, mwatieko weche titles te, mwatero titles e National Housing, mwangiso ni wan koro waikore gi lo. To gimachielo mwaikore go en ni onge dho udi mikete udigi miloso oko mar Homa Bay, onge drisni mikete udigi miloso oko mar Homa Bay, onge kidi nikech kit karachuonyo kidi maber, kidi miyudo Homa Bay, kidi maler maber, onge kidi migolo oko mar Homa Bay ni biro gero udi Homa Bay. Koro mago gik mane wawacho mwandiko e memorandum ni wan be wayie lo wagolo to udi obio ger. To samigero udi wadwa ni mondo nyithindwa emolos drisni, nyithindwa emolos dho udi, nyithindwa emobed funde, nyithindwa ong'e timo gigi te. Mabe waseketo jowagi e grube mondo giikre ni ka koro idwa chak gedi mabe sa asaya kata mna juma ni inyalo chaki ayanga gedo magudi mabechgi yot. To wadwaro ni mondo jowa oyud manufaa e gedo mar udi mabechgi yotgi. Gavana, wach mogik minyalo miyo jo Homa Bay ote nikech higa kor kochakore, in bende ka in gi dweche chiegni 3 e apisi, geno nitiere mathoth ahinya kuom jopiny, to thuolo pod nok. Samoro inyalo chak dir kuoye wang'i, inyalo chak bayi gi kite, kidiro kuoye wang'i kaluwore ni gavana pok otimo ma, nowacho ma pok otimo ma. Ang'o minyalo nyiso jo Homa Bay kinde ma koro wadonjo higa manyien ma bende en koro chakruok adimba mar weche mag tich bang' chuogo sirikal mari? Erokamano ahinya George. Mokwongo I wish to Homa Bay happy new year nikech koko wavuko wachako higa manyien. Apart from happy new year, ne adwa ni mondo awachnegi ni wan gi ikruok mang'eny mar tich, kendo tich nwachako ga irritati. Sani kidhi e referral hospital nye wasegero outpatient unit manyien mwatieko, ma tich adek iyawe kendo chako tich mondo outpatient unit machono muki mondo waket accident and emergency unit manyien, osiptal magorofa 5 makoro jibro dhi donje. Kopogore gi mano, Homa Bay osebedo maonge CT scan. Nye wasekelo CT scan kendo sani kochopo tich adek wadhi yawo CT scan mondo jowa owe dhi kuonde maboyo kadhi manyo CT scan. Dialysis watimo sani timo Homa Bay kendo dhi maber ma inyalo tim kata ne jotuo 10 e odiochieng' kodiochieng'. Dental unit nyocha wasekelo. Yedhe nwang'iewo watero osiptende manie county mangima. Oyugis sani watieko outpatient unit moyugis. Omiyo wachako tich ga irritati. Basari wasetieko sani ji jazo form. Kochakore jumani wachako chiwo basari ne nyithindo, maka nyithindo dok tarik 23 e school to yudo ka gidhi gi basaries gite. Sani waloso scholarship madhi kawo nyithindo manyokalo penj to okalo penj 350 and above, tok gin gionge nyalo mogik. Wakawo nyithindo 6 e ward ka ward. Mama gi nyithindo michulo ne gimoro amora chakre form 1 nyaka form 4 nyaka chieng' gitiek university. Iluongo ni governors fins to swim. Sani wadhi mbele gi tuke mag geno wa governors cup. Sani wane sub county level, kochopo weekend wabro dhi e county finals mag tuke gi mose ya awards 40 te. Omiyo tich nwachako kwa jingo badwa kabisa. Koro adwa kawo thuolo ni monda wach ni devolution okelo thuolo mondo mi wanyalo bedo ni kata wane sirikal mamalo kata waonge sirikal mamalo, wanyalo bedo ni dongruok wanyalo neno ni jowa oyudo. Omiyo wadwaro ni mondo jowa ong'e ni wan serious. Tadwa go erokamano be ne Jakom Raila Amolo Odinga mano neno ni ber ni devolution obedi, nikech devolution de onge sani de koro wakia kaka watim to nikech devolution nitie wan gi mor mang'eny.
Erokamano nya gavana kuom yudo thuolo mar loso gi nyikwa Ramogi TV odhiambo ma kawuono ka wamulo moko kuom gigo ma osechako rieny kaunti ma Homa Bay nyaka nyo idonje telo. Poch gi pak kendo wageno ni podi biro medo dhi nyime gi chiwruok mari tiyo ne jo Homa Bay ka en mana geno mani wacho ni geno jo Homa Bay. Erokamano ahinya ma dibed gi thuolo makare kendo bende wakwani hayo maber higa manyien mar 2023 ni gavana. Erokamano ahinya. Yakoromogi mano network marwa gi gavana mar county ma Homa Bay Gladys Wanga achiel kachiel kotende kod gigo ma bende timore Homa Bay gi sani. Wadhi nyime gi weche wa manyien kama oyudo ni moko kuom sikunde sekondar mag ji giwegi oikore mar rwako jopuonjre mag junior sekondar kata bang' piny owacho golo paro mar duoko jopuonjre e sikunde mag primar. Gikoni piny owacho ne ok ogolo chik matamo gi bedo kod junior sekondar miyo gin gi ikruok mar rwako jopuonjrego. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Ma Merisho School skund sekondar mayudore kaunti ma Kajiado mawuok ayanga mar rwako jopuonjre mag junior secondary mana dweche 2 bang' aput mane oyier kod jatend piny Kenya yango ni jopuonjre go biro dong' e skunde mag primar. Skundni en skund yawuoyi mane otimo gedo duto mag junior secondary e yo ma opogore kod jopuonjre mamoko man kae. Kowuok e paw tugo kuma opicha suya mar netball kod mano mar volleyball duto oket piny e bor maromo mana gi japuonjre mag junior secondary. Nyaka e klese, lab mar kompyuta, kombe duto pod tindo, lab mar science, oket manyadundo kipimo kod mago mag jopuonjre mamoko. Ikruok gite, omiyo koro Merisho School oramo ni pod gibiro rwako jopuonjre mag junior secondary kata bed ni owinjo gibedi e primar. Higa mokalo, jatend migawo mar somo Magoha nobiro e skundwa kaendi mo oneno ka waseikore kabisa ne wach mar junior secondary. Kaluwore gi recommendation ma nochiw gi task force ni nyithi junior secondary biro dong' e primary, mano no obogo jonyuol mang'eny ma onego bed ni mano sepango ni kero nyithindgi e skundwa kaendi. Wan jogo man gi skunde gi wegi ok otami bedo gi junior secondary school nikech ma en skul mar ohala. Mana kaka jonja chon ng'ato ne nyalo bedo gi nursery school mochung' kende. Kopogore gi ma bende gikoni piny owacho winjo mi skunde ji giwegi mag sekondar thuolo mar rwako jopuonjre gi kaluwore ni skunde mag piny owacho pod onge kod masinde mag somo ma oromo. Iwinjo ka giwacho ni nyithindo biro bedo primary lakini lab gidhie secondary. It means that partnership is still there. Koro janyuol madwaro ne nyathine quality education obiro ng'iyo ni bedo he ni nyathine ni e primary school to kochopo sama onego gidhie lab to giwuotho maybe 1 kilometer 2 kilometers ka gidhie e secondary school where they don't feel at home. Luoro bende nitie ni jopuonjre mag skunde mag piny owacho ok nyal biro yudo lony madwarore nikech onge mag kuonde timo tije lwedo kata workshops. 21st century nyithindo gi riek sana, gin gi ideas, gidwaro room ma ginyalo temo ideas gigo. Igiyome wan gi workshops. Koro workshop kata ka gidhie ka nyathini gi idea mar loso gimoro tido ka en gi space monyalo loso gimoro ka materials modwaro imiye tinyise ni aya gimidwa loso ni this is what you need, go ahead. Migawo mar somo ne ogolo chike ma owinjo lu e ndiko jopuonje mag junior secondary. Skunde gi mag ji giwegi to timo nang'o? Wanyecha wasehaya jopuonje chiegni 5 manigi degree mar bachelor of education. Kwang'iyo chenro gi puonj mwasebedo ka wan kodo wacho ni kichako junior secondary school tidwaro katin tibedo gi jopuonje 5 manigi degree. Adier ok yot mondo japuonj achiel opuonj all the 13 learning areas manie junior secondary. Koro wan kaka school kaendi every learning area nigi japuonj mare. Jopuonjre mag junior secondary igeno ni biro chako somo ayanga tarik 30 mar dweni. Jumbe 2 koya sani. Timo limbe mar pudho skunde ma owinjo puonj jopuonjre gi ochakore odiochieng' ma kawuono. Bende duto biro nyalore marum te. Duoko duto ibiro yud tarik 20 mar dweni. Judith Omondi, Ramogi TV. Apisas mochung' ne pith mag jamni e kaunti ma Kisii ochako ayanga chenro mar chiwo chanjo ne jamni kaka yo mar geng'o landruok mar tuo jamni mar remo e kaunti no. Chenro ni biro dhi nyime kuom kinde mar ndalo 7 e tesende duto 50 mag chiwo chanjo e kaunti ma Kisii. Gwenge ma tuono osekelo e midhiero gin mago mayudore e tong' mar Kisii kod Transmara. Tuko hapa leo Sugubo, leo Jumatatu,
kwa ajili ya kuanzisha vaccination au kutoa chanjo kwa ajili ya mifugo mbalimbali. Mifugo, ng'ombe, na hata tutatoa vaccination kwa ajili ya mbwa na kwa ajili ya mbuzi. Na tunaomba ama tunawaamuru viongozi walioko hapa, kuna senior chief, kuna assistant chief, kuna wazee wa nyumba 10, hakikisha kwamba watu wasile nyama imetokana na ng'ombe imekufa. You dispose this animal 6 feet under, of course with the supervision of the veterinary officer who is around, 6 feet under, then you are sure you are covered. If you see any signs, madaktari wako hapa, just contact them, wawasaidie. Number 2, we know you are across the border with Transmara, and most of your animals move to the other side for grazing. During this period, kindly, we want to appeal to every farmer around here, you avoid the other area. Because the issue which we have is, the animals have been going to Transmara, grazing, then come back. Bende ing'eyo sigand nam miluongo ni Lake Bob Manisiaya. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ni weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Shabaki's Premier League's jackpot, 6 Premier League's games, cheza na 8 ball, shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Opak Ruoth Nyasaye, ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendani kaka skiza tim mari, di mana *860 *415#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi bang' wuok e no jolupo kod johala e dhowath ma ojur mayudore na mailuongo ni Lake Bob e kar chung'od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya sani koro winjo maber kaluwore kod kilwa mar rech mopogore opogore makelo negi yuto maber. To bende oganda ong'eyo sigana mar nam madundoni. Joiso Duor leronwa sigand Lake Bob. Lake Bob, nam madundo mayudore kar chung'od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya. En achiel kuom nembe mantiere pachoka molos gi lwet dhano. Chenro mopogore opogore dhi nyime e namno. Yedhi gowo e dhowath, mine luoko rech, ka jonyiepo bende chopo kanyo ka gimanyo rech. To ere kaka nolose? To Lake Bob kumwantieni nochake Lake Bob nikech mzungu manochung' nogero wiya rageng' mar pi mane itimo go irrigation, mzungu niluonge ni Bob Green. Koro wiya cha be iluongo ni Bob Green wiya. Koro ka ne wachake ni Lake Bob. Mar River Yala ema nolok yore manoluwoga
kech no gere wiya bomie yo omio gini pino pong kose pong to kelo gimiluongo namni ma kata sani komukuia to namni ate kech mano pidhga machunga kane en ga puodho. Higni mathoth nyaka Lake Bob ne losre, jodak, jolupo kod johala mayudore dhowath ma ujur mane olos kanyo siko ka yudo ber mathoth nikech kido moko mag rech miluwo e namno opogore kod rech miyudo e nam Lolwe. Ujur beach e kama waloke ohala. Koro kae wan wamama mang'eny maloko ohala ka. Kae mwabire ga mondo wayud konyruok. To nambwani ok en nam kata mar sirikal, en nam manobira kende ma mzungu emanokele nobare pi. To nambni nitie ngege matindo tindo, nitie monye, nitie ong'ala, nitie nyaka seu, nitie nyaka ningu. Nitie rech moko mayudre kama onge Victoria. Wan gi rech kaka sire, wan gi rech kaka okunga, wan gi rech kaka bobo, wan gi rech kaka odhere, mamago tek yudo Victoria. Kaluore kod jalupo Moriso Chieng, rech mar mbuta emok nyal yude ei nam Bob. Ka onge rech miluongo no mbuta, kech mbuta odaki deep sea, koro mbuta knyal survive ka. To gimatimre, rech man ka man Victoria, en kaka omena, en kaka mumi, jomoko luonge no ng'ala, kaka monye, okoka, kata okoko. Mago te yudre Victoria to yudre ka e. Kata kamano, buya masani koro chako dongo e namno kod rao ma jolupo romo godo osebedo kathiro chenro mag lupo e Lake Bob. Gik machando waka, bunge minenogi, wan gi togo, wan gi sany, wan go nyura. Namni sani, iya chiel kuom 100% odong' 25 kende. 75 buya gi ochamo te. Koro kaka wanyalo control buya no timre nadi? Onge. Wan gi rawe. Kech seche moko wadhi namo otieno kulowa kaka mafulo, iwinja, en gimitimo otieno. Koro iyudo ka gotieno no, ikia kata idonje rao, kata kidonje rao. Johala kod jolupo e dhowath kanyo koro kwayo Ten County ma Siaya mondo konye tieko achiedh nade magikaloe, kaluore ni kowuok e lupo e kama giyude yuto margi ma pile ka pile. Sida mwakale matek en mana nogernwa banda to chuo ok oger. Koro kanyo ma wakwayo sirkal mar kaunti kata sirkal mamalo kanyo ginyalo come in to gikonywa mondo gigernwa cho. Kae miwa chiemo. Jogweng' chiemo ka, joma tiyo ka gin jogweng', yedhi gin mag jogweng', johala gin mag jogweng'. Koro seche mabadhi nam tayuto, mama moro waro rech oteri siro, obe nyithinde ochiemo, abe nyithinde ochiemo, jagweng' man gwende obiro nyiewo rech, ido ka gimwa yudo ka iduong'. Ma should be recognized. Mondo jogi obi okonywa. Joyce Oduor, Ramogi TV. Yuaruok okwako team mar Falcon Ladies. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com.
Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Wadonjo weche mag tuke koro nyakoro Ramogi piny owacho kokalo kuom migawo mar tuke okwayo riwruok ma ochung' ne adhula e pinje Afrika CAF mondo ochiw thuolo ne timbe adhula ma pacho ka Harambee Stars dok e tuke mag Africa Cup of Nations. Kenya yande ogo kum dwe mar 2 higa mokalo gi riwruok mar FIFA ka okumni noduogo wit oko dwe mar 11 higa mokalo tarik 29. Jatend migawo mar tuke Ambabu na Mwamba oyango ni piny owacho oikore mar keto lokruoge mathoth mabiro neno ni rang'iny mar tuke mag adhula oidho. Ababu oloso tok romo kod apisas mawuok e riwruok mar FIFA kod CAF ma timo limbe pacho ka. We have discussed areas of partnership between Kenya, FIFA and CAF. Among the things we have impressed upon both FIFA and CAF is that we want to see more robust involvement of Kenya in continental and global football activities. We want to see more Kenyan coaches trained and their capacity built. And we have agreed with FIFA that we are going to see a broader program to train Kenyan coaches to elite level. We want a good number of Kenyan elite coaches. We have also asked both CAF and FIFA that we want to see more Kenyan referees in international football games. We lost out at the Qatar World Cup for the Kenyan referees that had been identified to participate in that tournament because of the suspension. But we have now asked FIFA and CAF that for the upcoming competitions, we would be happy to see more Kenyan referees. Gwandruok ne owuok e kind johera kod apisas mag klab mar adhula mar nyidendi mar Falcon Ladies mayudore e boma ma Kitale tok kweth norem bedo gi winjruok. Johera mag klab no ne omanore kendo riembo apisas mag klab no manoriko bago romo mar kelo winjruok e klab no ka giseyo apisas kuom duoko klab no chien kendo sando jotugo. Jotugo mag klab no kotenore kod kapten margi Martha Karani omedo seyo apisas mag klab no magiwacho ni thiro dongruok kod chenro mag klab no gino ma jakom okwedo ni oken adier. Bende achiedh nade mar Tanzania Falcons ne ochakore tok tim mar Vihiga Queens loyo gi gonde 3-0 kendo duoko gi e thuolo mar 5 e league mar Flight Women. Hatukuwa palipa kuenda because ukiangalia place wenye watu wengi players wengi wanatoka far, so tulikuwa stranded, tunezeenda wapi? So it was like tulijisanya place moja, tutaenda wapi? Hatujailipa allowance tangu tuanze kucheza hii game hapa nyuma. Pesa yenye nakuja maybe kama hiyo last year imekuwa nitoka pesa kwa caretaker huko. Mtu anajilipa pesa binafsi, anachukua kama 200,000 anajilipa. Anasema mimi nimechukua deni yangu hii nimejilipa. Hataki kujua sisi tunakaaje. Sisi si atulipwangi, ni juu tunapenda football ndio maana tuko hapa. Yaani player mnaenda uwanja kwa mguu. Mwingine anatoka huko. Hata tangu sio siku game ya sasa hatoi. Tangu sasa wajai tupea chakula hiyo. Tuko tu. Unaso wewe mwenyewe ndio kula. Wachezaji wako na mimba, na wachezaji wenye wako na mimba si mmoja, ni watatu. Na wachezaji wenye wako na mimba watatu, kuna mmoja tulitoa huko Matungu, na nikachukua jukumu ya kuweza kufuatilia kujua ni nini inaendelea. Nikauliza yule msichana ya Matungu shida nini, akaniambia hapana, wakati tulipreg nilienda nyumbani na hii mimba nitapata nyumbani. So hao ni watu wakubwa, wanaweza kujieleza, waseme fulani alipewa mimba. Hii mimba haijifichi, wanaweza eleza.
Erokamano nyakwa Ramogi kuom keto Ramogi TV thuolo ni koro rumo kendo weche wa manyien mag Oimore chopo e giko mare gi kanyo. In mayoro na ote mari pod ke paka ahinya. Kama ang'iyo kae to aneno ka nitiere jok molidho na Wilbur Otieno olidho na ote mare ka achiel kod jo mamoko bende Wino Ushanga openjo moro kaka mana pani obiro penjo mano bang'e Chieng Jakosege erokamano ahinya ka achiel kod Sauke mar Osiri Pat Gweng bende wacho ni oneno Ramogi TV eyo makare ahinya. Kaendi bende aneno ka Baba Papa mar Wang'apala Kabondo bende okete Ramogi TV e thuolo ni ka achiel kod ng'awa Mary Wea to kod Caroline Adhiambo bende okete Ramogi TV. Mama Poli e gwenge mag Kabondo kocha mano jaera mar Arsenal wacho ni gintiere kaka nyoro nong'isa ni gintiere Witebo kanyo gidiedo jedo makata goto sudi gin wang'gi ng'iyo league tir ok ang'e ka Arsenal biro kawo league waketo wang'wa wan bende jomadongo wacho ni waketo jadiemre koro wan bende waketo jadiemre mondo wane wang'nigi kak kokoko mathuon ma okeo athuoke Omondi Odongo kawuok Bongo Kanyadoto winjo makare ahinya erokamano Ondingo Junior wuode Nyaringa yweyo mos dala God Bondo kanyo God Bondo gi owadu luongo ni Pancrus Oteyo ayie kodwa ahinya. Pod gi pak ne in mineno Ramogi TV thuolo no duto te kendo yudo weche manyien kokalo Ramogi TV. Nyasaye mondo mi obed kodi kendo riti yo makare. Bed gotieno makare. Jaloko mara obedo Winnie Adoyo. Kuom thuolo no duto te sir marwa wuok e newsroom kata odwa mar kawo weche manyien kokalo kuom Jay Bonyo, Ken Muga, reporters waduto te. Kiro machielo koni miluongo ni gallery director mara Lindsay Simani embo wacho ni en gi Lake Lindsay. Ok ang'eyo ni Lake Lindsay ni kanye. Marwa bro ng'ie chieng' machielo. Jogo ma ogonwa picha duto tero kamano ahinya pod gi pak jok modhiro nwa weche manyien gi yo makare. Nyasaye mondo obed kodu. Nyinga George Bati.